nyaka kaonti ma Mombasa kama jogo mane ging'ole kaonti ma Mombasa no bago ng'anyo mamuol ka gisundo tend kaonti no kaachiel kod piny owacho mamalo mondo mi oketie apisi mag sirikal lwasi mowinjore kodgi ma ginyalo chope mapiyo kane gilose dho apisi mano mar Bima Towers man kod gorofa 13 gikoni en midhiero ni apise mag tend kaonti nitiere kanyo to kata kamano lift kata gino mating'o ji monego bed ni tero ji e gorofa mamalo kosebedo katiyo e thuolo mar higni 3 giywak ni ute duto moting'o apise mag piny onge kod kuonde moyiedhi ma jogo mantiere kod ng'ol nyalo kata mana donjogo gi ndigni magi ka giriembo gino makoro gikoni rocho ratechgi mar chopo e apise mag piny owacho. Hazina lift, na kwa vile hazina ramp, hazina lift, ni shida sana sisi kwetu sisi walemavu kupata huduma. Huwezi kupata huduma kwa sababu huna mahali pa kupitia. Hata hospitalini kama Makadara, ukienda unaambiwa unaenda gorofa namba fulani, na hiyo gorofa hakuna hata hakuna hata ramp, hakuna hata lift. Unapata shida ya kuwa unaweza kupanda kufika huko juu mpaka watu wafanye kukusaidia kukubeba huko. Ute mogergi ginute oger mamalo moko nyal hidho. Kora wakelo ywak wa mondo jotendo mancho yier. One kaka nyalo timo wa mondo kwadwaro konye utegi e offices gi. To wanyalo donjo mayom. Nikech kopo ni gipod gin malo kama waluor dhi nikech ode kwoko oro ng'ato tok chop. To in bi won